Oyawore nyakora mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich ang'wen tarik 21 dwe mar achiel higa mar 2021. Kamoro amora ma intie arwaki ni machiegni, nyinga Chris Owino. Kaka pile an kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard, kendo thoro mar wach e oboke mar The Standard en ni Enter Biden. Mano e thor mar wach e oboke mar The Standard. Gikone to Joe Biden ne ochamo muma mar apisi ka ker manyien mar 46 mar piny Amerika. Gikone to Joe Biden ne ochamo muma mar apisi ka ker mar 46 mar piny Amerika odiochieng' manyoro e nyasi mane obag e kar demokrasia mar piny Amerika, mano the Capitol Hill. Nyasi makama ne otimore saa 1:49 seche mag pinje mag Afrika ma ugwe, kama Joe Biden ne ochamo muma mar apisi ka ker manyien mar piny Amerika kendo bedo ng'at ma hike oniang' mokwongo bedo ker mar piny Amerika. Nyasi mane ok ochopie kod ker machon mar piny Amerika, mano Donald Trump, mane otamre chopo e nyasi makamano mar miyo apisi Joe Biden ka ker manyien mar piny Amerika. Kata kamano ne ok otamo Biden chamo muma mar apisi kaka ker manyien mar piny Amerika otieno manyoro. Mano e thor mar wach e it oboke mar The Standard. Ker manyien mar piny Amerika Joe Biden Jr. ne ochamo muma mar apisi otieno manyoro kendo bedo ng'at ma hike oniang' mokwongo mar bedo ker mar piny Amerika. Mano e thoro mar wach e oboke mar The Standard. It oboke mar ariyo nyaka it oboke mar adek pod loso mana nyasi mar sidho Joe Biden ka ker manyien mar piny Amerika, nyasi mane otimore otieno manyoro saa 1:49 seche mag pinje mag Afrika ma ugwe. Kendo kanyalo lidho ni moko kuom pichni manie it oboke mar ariyo nyaka it oboke mar adek en mar ker manyien mar piny Amerika Joe Biden kaachiel kod min ode, jalup ker manyien mar piny Amerika nyadendi Kamala Harris kaachiel kod jaode, ker machon mar piny Amerika wuod Alego Kogelo Barack Obama kaachiel kod min ode Michelle Obama, kaachiel kod jower Lady Gaga, Jennifer Lopez, ker machon mar piny Amerika Bill Clinton kaachiel kod jaode mano jalup ker machon mar piny Amerika Hillary Clinton, kaachiel kod George W. Bush kod min ode Laura Bush. Mago moko kuom jodito mag piny Amerika mane ochopo e nyasi mar sidho ker manyien mar piny Amerika Joe Biden Jr. odiochieng' manyoro. Donald Trump bende seche mane ogo oriti kowuok e White House. It oboke mar ang'wen nyaka it oboke mar abich pod loso mana ewi ker manyien mar piny Amerika Joe Biden Jr. kamiwacho ni Biden chano kelo mijing'o to moloyo ne nyithindo kaachiel kod jopiny Amerika mosebedo kod kihondko kaluwore kod telo marach mar Donald Trump. It oboke mar abich en ni ker manyien mar piny Amerika Joe Biden ne ochuo koke e chike moko madhi duoko piny Amerika winjruok mar climate, mano winjruok mar weche mag alwora e piny mangima, kaachiel kod timo lokruok e chike makumo jopinje mamoko donjo e piny Amerika kata immigration rules. Magi moko kuom chike ma ker manyien mar piny Amerika Joe Biden ne oketo koke mar duoko piny Amerika e winjruok mar ng'iyo alwora mar piny mangima, mano climate change, kaachiel kod keto koke chik madhi neno ni weche mag donjo e piny Amerika ok oridi kane obedo koridgi e telo mar Trump, mano immigration rules madhi mbeko tol e weche mag donjo e piny Amerika, to moloyo ne oganda jo-Islam kaachiel kod oganda mag jo-Afrika kaachiel kod pinje mag South America. It oboke mar auchiel loso ewi gino ma telo mar Joe Biden
dhi nyiso ne piny Kenya gigo ma piny Kenya nyalo geno kowuok kuom telo mar Joe Biden. It oboke mar 7, Trump ne oweyo apisi ka ker mar piny Amerka kendo wacho ni obiro duogo e siasa mar piny Amerka e kinde mabiro. It oboke mar 8, Anne Waiguru mano gavana ma Kirinyaga okwayo jotelo mawuok e gwenge ma Kenya masawa mondo owinj dwach jotelo duto e kinde ma gigoyo kampen e wi ripot mar BBI. Gavana Anne Waiguru okwayo jotelo mawuok e gwenge ma Kenya masawa mano Kenya madiere mondo owinj pach jotelo duto e kinde ma gitwak e wi ripot mar BBI kendo kik giwe mok giwinjo pach jomoko man kod paro mopogore opogore e wi ripot mar BBI. It oboke mar 9, duond od bura mar ODM ne olando ni gin kod chenro kendo gidhi chako chenro mar manyo jachung' margi e yiero maduong' mar kom ker mabiro. Duond od bura mar ODM dhi chako chenro mar manyo jachung' margi e yiero mar kom ker mabiro bang' ka maling'ling' osewuok nitiere kihondko ni seche moko ker Uhuru Kenyatta ok dhi siro lwedo gai ma ODM Raila Odinga. Mano omiyo duond od bura mar ODM olando ni gidhi chako chenro mar manyo jachung' mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro kata presidential candidate margi motelo ne yiero maduong' mabiro, chenro madhi chakore ndalo 3 mabiro. It oboke mar 10, jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi nopako mokalo jatend duond od bura mar KANU Gideon Moi ne opako mokalo od lamo mar Akorino kuom pidho yiende maromo milion 100 e pacho kae. Jatend duond od bura mar ANC Musalia Mudavadi bende nokwedo weche mosebedo ka likore ni ker Uhuru Kenyatta dhi sire lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Musalia Mudavadi nokwedo weche mosebedo ka likore e pacho kae ni ker Uhuru Kenyatta dhi sire lwedo e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 12 loso e ywaruok e kind anyuola mar obila mane onegi kaachiel kod GSU kama obila wacho ni anyuola margi ne onegi kod moko kuom jotelo mag GSU e pacho kae. It oboke mar 14, 15 nyaka it oboke mar 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mowuok e counties, weche mag ohala kaachiel kod weche mawuok e pinje maoko. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama jata kweth mar Chelsea Frank Lampard sani koro nie kama ng'awo mokalo kalure kod duoko marach mag Chelsea osebedo kayudo e kinde mokalo. Jata kweth mar Chelsea Frank Lampard ni kama ng'awo sani kalure kod duoko marach ma Chelsea osebedo kayudo e kinde mokalo. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wach e oboke mar Daily Nation en ni a new day for America. Gikone to ker manyien mar piny Amerka Joe Biden Jr. ne ochamo muma mar apisi otieno manyoro kaka ker manyien mar piny Amerka, ker mar 46 mar piny Amerka. Mano e thor mar wach e it oboke mar Daily Nation. Joe Biden ne ochamo muma mar apisi ka ker mar 46 mar piny Amerka. It oboke mar 3 en ni First Lady mokwongo mar piny Amerka mano nyadendi Melania Trump iwacho ni en First Lady mane jopiny Amerka ok mor go kata matin e kinde mane ginie telo mar ker Donald Trump. It oboke mar 4 nyaka it oboke mar 5 loso mana e wi nyasi mar sidho Joe Biden ka ker manyien mar piny Amerka, nyasi mane otimore otieno manyoro. It oboke mar 6 ker machon mar piny Amerka mano Donald Trump ne oweyo apisi mare ayanga odhiambo manyoro kendo rwako telo manyien mar Joe Biden ka ker manyien mar piny Amerka. It oboke mar 8 en ni jalup ker manyien mar piny Amerka Kamala Harris iwacho ni en miyo mane ogone ombulu mathoth kod go ombulu mar piny Amerka nikech iwacho ni en miyo ma wiye ler kendo pache ler mokalo e weche mag telo
e pinyno mar Amerika. It oboke mar 10, jotend oganda Jo-Kalenjin kata jodongo mag Jo-Kalenjin, jodongo mag oganda Jo-Kalenjin odiochieng' manyoro nyoro sidho Jalup Ker William Ruto kendo nyoro miye gweth e dwaro mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Jodongo mag oganda Jo-Kalenjin odiochieng' manyoro nyoro dhialo kata sidho Jalup Ker William Ruto e dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Duond od bura mar ODM bende dhi chako chenro mar manyo jachung' margi e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. ODM dhi chako chenro mar manyo jachung' margi e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie obokeni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation en ni piny Kenya kaachiel kod piny Ingereza ne ochopo e winjruok mar gedo udi manyasani ma nengogi oyueyo. Winjruok madhi miyo piny Ingereza miyo piny Kenya omenda maromo bilion 8 e chenro mare mar gero ute manyasani ma nengogi piny ne oganda ma pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wacho oboke mar The Star en ni Raila's 2022 bid unsettles NASA plan to beat Ruto. Iwacho ni dwaro mar ogai ma ODM Raila Odinga madhi chung' laro kom ker e yiero maduong' mabiro nyalo chocho chenro mar jotelo mag NASA mar riwore kendo yombo Jalup Ker William Ruto e dwaro mare mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Iwacho ni jodito mag NASA mano Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula ne gin kod gombo mar ni mondo giriwre kendo nyaka kod ogai ma ODM Raila Odinga mondo gisir achiel kuomgi mondo odhi omenyre kendo ogo Jalup Ker William Ruto e yiero maduong' mabiro. Kata kamano, duond od bura mar ODM ne owacho ni gidhi chungo jachung' margi e yiero maduong' mabiro, gino manyalo chocho chenro mar NASA mar siro jatelo achiel mondo odhi opiem kod Jalup Ker William Ruto e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 4 nyaka mar 5 loso mana ewi chenro mar ODM mar chungo jachung' margi e laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Gino ma iwacho ni ok dhi bedo paro maber nikech NASA, jotelo mag NASA ne en kod paro mar riwore kendo gwelo ng'at achiel kuomgi mondo odhi opiem kod Jalup Ker William Ruto e yiero maduong' mabiro. Mano bende makelowa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.